Ing'e ndalo ma kinde ma okadho toke koni, ne waluongre ni Kisumu Plus Size Fashion Affair. Lakini ne waneno ni ntie opportunity ma wanyamedore godo, wanyamede countries mopogre opogre, mondo wakel kumoro achiel wiyewa, mondo wa celebrate minewa, nyiminewa, aunties wa, ma dendgi bet ntie kaka dongo. To ka watimo mano, ka ji obiro kumoro achiel, wan gi models mawuok Tanzania, wan gi models mawuok Uganda, wan gi models mawuok Zanzibar, to wan gi models mawuok Burundi. Jogi kobiro kumoro achiel, to yot mondo wapuonjre dhogewa mopogre opogre. Lakini dongi neno ka Kiswahili already waseng'eyo. Lakini dholuo wani pod wakia, Kiganda bende pod wakia. Koro yot mondo wapuonjre, in so doing, wa diversify languages ma jowetewa gi ma kobiro, to koro ginya ng'eyo, ginya dwaro somo, ginya gombo medore godo. Mondo chieng' moro samoro tich nya yudo gi Kenya wakae, e dala mar Kaluo koni. To yot mondo gidonje system wa mar wacho dholuo, mondo bedni yot mondo gikwa gimoro kapo ni gidwaro, yot mondo wa communicate kodgi. Koro